Mararita Kipchumba Murkomen odok ne weche manyoro wacho ka olero ne owacho ni obila nyalo mana chielo ng'ato gi magina ka ngimane kata kama ngimane kata ngima jopiny ni kama ng'aw. Mabiro to kriruok mar okinde pacho kae mano Law Society of Kenya kwedo weche Murkomen manyoro go ka giwacho ni obila ma pacho kae osebedo ka rocho ratiro mar oganda. Chris Owino miyo waler mathoth. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen odok ne weche mane owacho odiochieng' manyoro ka olero ni nyiso obila mondo ti kod magina e kinde mangimagi kata ngima japiny kama ng'aw kende. It is spelled out in the law that when you use a firearm against another person, either your life is in danger or somebody is running away who has committed felony from custody, or in any other circumstance you find your life is in danger or a life of another civilian is in what? In danger. That is all. And no police officer is not trained to know about it. Murkomen wacho ni jopiny ok onego dog ne jonjore mamonjo tesende mag obila kendo kwalo bunde ka oyango ni okang' makamano nyalo keto ngima jopiny kama rach. And I don't know why people defend criminals. I see people defending criminals. When I say that somebody has robbed police station of a gun and then is running away with a gun, then with that gun he can either hurt a civilian or hurt a police officer. I am being told that, you should just arrest him. Now how will the police officer arrest someone who already has a gun? Then that gun gets lost like the ones we lost in Dagoretti. Civilians having 4 AK-47s. How many families are in danger now of being robbed or businesses or something of that sort? Magi biro seche machuok kende bang' riwruoge makedo ratich oganda kaachiel kod riwruok mar okinde pacho kae LSK keto Murkomen e tago maliet e wach mar miyo obila thuolo mar chielo gi magina joma odhi monjo tesende obila. LSK oseo wachno kendo nyiso obila ni Murkomen onge gi teko mar golo chik makamano weche mane osir lwedo kod okil Kamalo Kadan kan okach. Kiyudo amri kaka mano ng'ama dhi tiyo gi bunde ene ma chik dhi luwo, ene ma ji bro luwo, ene mi bro tere kot. Kinyalo paro 2007 nitie General Ali manoter Hague. Notemo wacho ni anto no nyisa gi akianga, onyisa ni hapana. In ema ichiwo that order to joma beo tiyo gi that order onego bedni imakogi. Koro ka Murkomen bukre ni ati koro nyiso obila ni gitiya gi mach gigo ji bunde. Mano gima kirango chik ma international law okoyiego, chik wa kae Kenya okoyiego, to en gima ng'eyo ni kata sani Law Society of Kenya gi kata wakili kata ng'at moro amora nyalo dhi e court sa. LSK wacho ni chik mar chielo ng'ata gi magina en chik ma inyalo mana tigo e kinde ma ngima obila kata ngima japiny ni kama ng'aw. E twak mare kod jofwamb weche odhiambo manyoro, Murkomen ne oyango ni maromo tesende obila 9 ne omonj kod jong'anyo e mano ma owacho ne en chenro mar kwalo bunde mag obila. Mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi ati atakuja kupembelezwa. Unafikiria bunduki ni mandasi? LSK osiemo obila moro amora mabiro tiyo kod teko mathoth e wuondruok ni giluwo chik mane ogol kod Murkomen ka owacho ni biro chwalogi e doho. Weche makamago bende ne osir lwedo kod riwruok makedo ratich oganda e kaunti ma Nakuru mideno ni Inuka Kenya ni sasa. Magi biro e kinde matime mag monjo tesende obila e pacho kae osemedo kamedore odiochieng' ka odiochieng'. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.